Chiegni kendo, bod matayo uso kod ng'iew ma sukari pachoka ochaka pedha ne jo sukari ma ok luw chike kod ratiro ka gimako moko kuom achije kendo ndhiyo sukari ma ok opuodhi e apedhano. Apedhano manotagi apisas mag bodno ne geto maheo johelini mag sukari madongo ma bende wachore ni osebedo ka uso sukari man gi rang'iny mapiny kod mago mokele pachoka e tok chik. Kaluwore gi apisa maduong' mochung'ne chike kod ratiro e bodno Joseph Wafula, apedhano ne geto neno ni sukari duto miuso e pachoka ogik e rang'iny mowinjore, komedo ni apedha ma kamano biro dhi nyime nyaka ji duto te luw chike mowinjore. Kenya Sugar Board had an operation, a compliance inspection operation, in collaboration with the security agencies, aimed at looking at the status of compliance of the sugar in the market. The main objective being to safeguard the consumers and to protect the genuine traders in the sugar sector. Now, this is part of the mandate of Kenya Sugar Board as per the Sugar Act number 11 of 2024. During the operation, some of the goods were seized and the investigation is ongoing, and further analysis will also be done to ensure the sugar on the market is safe.